wadhi nyime. Duond bura mar ODM ondiko ne jood bura 24 manyore mchope od bura mamalo e kinde goyo ombulu e paro mar chik mar omenda mar higa mag 2023 otieno manyoro. Jood bura 4 mag ODM manogoyo ombulu mar siro paro mar omenda mar higa mag 2023 ataro kod chung' maduond bura no bende idhi kawnegi okang'. Jood bura go gin jaod bura mar kaunti ma Nairobi Esther Passaris, jood bura ma Wajir South Aden Mohamed, Elisha Odhiambo mar od bura ma Gem kod Karoli Omondi mar od bura mar Suba South. Paro mar omenda ne okadho bang' yudo sir kowuok kuom jood bura 176 mag Kenya Kwanza kapimo kod 81 mane okwede e kinde mane osome e nyim od bura.